Sirikal mamalo komakore gi agulu mar dongruok e kar chung'od bura man Dhiwa NGCDF ochako gedo mar kar tiegruok ma tije lwedo ma Mawaigo ma gedo mare dhi muonyo omenda maromo milion 85 ka gidwaro jiwo tiegruok mag tije lwedo e kind rowere e alworano. Gedo mar kar tiegruok no ibiro tim e gweng' ma Ochol mani North Kanyamwa e ward ma Kanyamwa Kologi. Obiro bedo e bwo kar tiegruok maduong' mar tije lwedo ma Mawaigo National Polytechnic ka gedo mare otieki. Kar tiegruok makamano koro biro bedo ka tiegruok mar tije lwedo mar 12 ma itayo gi Mawaigo National Polytechnic e kaunti ma Homa Bay kod mano ma Migori. Jatend kar tiegruok ma Mawaigo Laktar John Abuto gi jaod bura man Dhiwa Martin Owino mane otelo nyasi mar chako chenro mar gedo no okoni biro tieke bo higa achiel mabiro kendo biro bedo gi jopuonjre moingo 800. Ibiro dwaro kama gininde. To kana wuotho ka ng'iyo aneno ka udi onge. To ang'eni nyithindo biro ka kech institution mibi chak kanyo no. Obiro ting'o kapok omed building mora mora to biro ting'o nyithindo 800. Kendo aneno ka area ni biro lokore. Bet ni adwaro notim gik makama. Injinia mo kacha, injinia Wasonga en jatend ICT. To sani nyithindo loso pesa gi ICT. Mano will be here. So you don't need to go to Homa Bay. You don't have to do plumbing, you don't have to do electrical, masonry, tiling, carpentry, welding. Mago biro timore kate. Ili watibeti inaleta masomo kwani uongo. Sitaleta barabara. Sitaleta maendeleo. Sitaleta hospitali. Sitaleta kila kitu.